Moko kuom jodak ka chung'od bura ma Alego Usonga ywak ni akwedo osebedo e limbe jatend piny Kenya William Ruto e kaonti ma Siaya ka jatelono osebedo katimo limbe kuonde chung'od bura mamoko 4 mantiere Siaya ka kar chung'od bura ma Alego Usonga to jatelono pok ochope. Jatend piny Kenya igeno ni biro timo limbe e kaonti ma Siaya chieng' Ngeso e limbe mare mar nyayo dongruok e gwenge ka jo Alego Usonga to ywak ni kata obedo ni gin bende gin jochulo osuru, dongruok mikelogo ok pangi ni biro chopo Alego Usonga. Gidwaro mondo jatend kaonti ma Siaya moyiengore korka Kenya Kwanza mondo nywand kar chung'od burano e limbe mar jatelono. It is an offense in the court of morality, excluding a certain place which is within Kenya. You know, president should not to behave as if he's only working for UDA because he accepted to be the president of this country, and Alego Usonga is part of Kenya. So when it is a matter of development, he should inject some in Alego Usonga. And that's why I've been supporting Raila, because the development that we are seeing is only that we are getting from devolution. If it is not devolution or CDF, we have nothing to count. Omiyo kaba development biro kata dongruok okwago chongwa piny nyaka wabed mna jok ma orito no development ni ikeleyo makare. Okwadhi go chongwa piny nikech samo go chongwa piny nyiso nwa dhi kwecho to ng'enia ok nwa sungre. To adwa wacho ni jake kata jafuam nuwan kama ne wa ae nene ok ne wan ga jok mago chong gi piny kane ging'e gima gidwaro. Nene gibet piny to giloso gima gidwaro to gima gidwaro no biro.